Moko kuom jod bura mawuok e gwenge mag Gusii koro nyiso luoro margi ni okumba mar thieth mong'ere kaka SHA ok kony jopiny kaka dwarore. Jotelogo lero ni onge kaka jopiny nyalo chwalo omenda mar okumbano kuom higa achiel to ok giyud olemo mare. Kata kamano, jatend migawo mochung' weche mag Saga Wycliffe Oparanya okwayo jopiny mondo odhi nyime gi ndikore okumbano mondo mi gibi giyud kony kod thieth makare. Kubali wananchi walipe SHA kwa mwezi na wasilipe pesa ambayo ni shilingi 500. Mr. President, SHA is not working. It is not working. We told you the other day, tell your people to stop stealing money from the EID fund. They are collecting money, they collect all government money, take it to private individuals to go and share the loot, and then you tell us how we are doing well. Kwa hivyo ningeomba wale cooperative, wale members wote wa cooperative ambao wako hapa, kama huwezi kulipa, pitia kwa cooperative yako na cooperative zenu 10, sione members wote ni members wa cooperative. Msaidiane muone ya kwamba every member ako a member of SHA.